Kiramogi kamar ko gweno kiji makawuono agomoni atiek wach kod wendona gie sani ni dhi nyime kod lero wach manyo penji kane pok ang'adi. Erokamano. Ja winjo marwa Odongo Mboko penjo nito penjo ne wadwoko penjo ne mar ariyo mo penjo nito jopuonje mag senior school at Mbalariany gimeja e two learning areas ngato Kiswahili, history, maybe math physics, chem physics ama chem math. Koro idhi tim nade. Koro ma adwa lero ne jowa ni somo ma timre under 844 sani thothgi okogol moko manyien momedi. Okay. Koro teachers gi ok dhi bedo gi another issue provided ni school ma entiere offer pathway ma gi track mar learning area motimono. Kwa mfano iyudo ntiere nyithindo madonje grade 10 gi gidhi timo for compulsory learning areas. Compulsory nisoni kata itimo pathway mar STEM, kata itimo pathway mar social sciences, kata itimo pathway mar arts and sports science, to gidhi timo mago nyakutim. Koro mokwongo en somo mar Kizungu, English, gitimo Kiswahili kata Kenya Sign Language mar nyithindo ma okao stage based pathway. Then community service learning, alafu gi somo mar kwano. Koro kwano pog diriyo. Nitiere core mathematics to gi essential mathematics. Core mathematics en mar jogo matimo pure sciences. Okay. Gitimo ko. Aya, essential kata wach ni jomanie STEM pathway they are encouraged to do core mathematics. Jomantiere STEM, okay, they are encouraged, but jo pure sciences ditimo ko. Okay. Mathematics. Then other pathways get tracks oyene gitimo essential mathematics. King'iyo the design mag giwere gi variation martin. Oken gima duong. King'iyo kaka areas machalo probability jo essential timo value mare martin, to jo matimo ko time matut. Gini biro konyo gi mbele. Yes, gini dhi konyo gi mbele. Koro mano e pogruok mantiere e kind kogi essential. To kata kamano sirkal wacho ni koponi nyathi ma awachi ni abedo enrolled e social sciences, yes, to performance mar kwano ber tagombo timo ko mathematics, the school owinjo yiena monda enroll atim ko mathematics kata beni pathway mara